wach mabende Arodi otemo mana mulo matin. Ang'eni kopogore kod pur, wantiere kod wechego mago mag pith, mago mag jamni kaachiel kod kata wanyalo wacho ni chiaye mamoko. Jogo mapidho kata jamni, jogo mapidho rech, jogo mapidho kata mwandu mamoko onge kinde manitiere oro dhok jayudo pek mano mar kata chiemo magichamo. Tang'eni en jalony wechego mag pur kaachiel kod pith. Jogo manitiere sekta mar pith to winjo bed ni ikore e yo machalo nade. Inyanya to motelo ne dwe mokwongo, kalo ni dwe mokwongo ema seche moko nyalo bedo marach moloyo kata sani. Ko sani dweche makoro wadhiye ni ka kiluwo weche mege jamni bedo matek kabisa, kendo ibiro yudo ka gwenge moko nitie ma jamni especially dhok, diek, rombe jomoko nyalo biro wito jamni magin go, kendo mano bedo asara maduong' kabisa. Nitie kuonde moko maneno ka samoro government golo advisory ni jok man gi jamni mondo offload oter ni Kenya Meat Commission giyudie pesa, ni mar ka koth biro duogo kendo to ginyalo nyiewo go moko machielo mondo gidhi mbele kod pith margi. To samoro iyudo ka japith nigi attachment kabisa i jamni ma en gono, ma ok odwan mondo otere e chiro, ok odwan mondo usne kata ng'ama midekro mako madwan mondo en gi liel mondo oterni welo jomobiro liel. Odwan mondo obed kod dheni ka to oro biro mapek, chiemo bedo ni lum onge, to ng'atni ibiro yudo ka owito dhok kata rombe kata diek. Koro gima duong' kabisa ni oro ka nitie tiseng'iyo maber mineno ka weche mege lum dhi bedo mapek. En advice ma samoro wuok i midiengi mege sirikal ni mondo jamni ma in go ka kinyalo yudo ng'ama nyalo uso ni machiegni, to mondo offload ni Kenya Meat Commission umii pesa, ibed gi pesa ni ofuki kinyalo timo gik moko machielo titimgo, to kinyalo rito ka kendo koth oduogo tinyiewo go jamni machielo tidhi go mbele. To kata koweyo mag dhok machamo lum, pod wan kod gik minyalo pidh kaka iwacho ni rech ma ji sani kidhi gwenge maimbo kata ma Homa Bay, king'iyo nambwano kikadho tineno ka fish cages nitie mang'eny. Fish cage en gima kata koth nitie kata koth onge, en gima odak e pi kanyo, nyalo miyi lokruok mari yore mag yudo mwandu. To gimoro kaka gweno en gimoro ma wasebedo kwa pidho, to ng'enyne wabed ni wadak gi gweno kwa pidho gweno. Iyawo ne ayawa gokinyi to godhiambo kendi loro ne uroma rome dhot kanyo, lakini ikian gweni ni chama ang'o, ikian odak nade, to katoka tong ni to samoro idhi chielo. Ok wadak kod, ok wapidh gwen kaka owinjore. To gweno no en gima nyalo loko ngimawa ka koro wachopo kuonde ma koro oro ng'eny. Kwanyalo pidho gwen, kendo wanyalo pidho gik mwa nyalo bedo ni nyalo dhi mbele ndalo ma oro nitie. Nikech ka kwatimo mano to wabiro yudo ka weche mag puodho ndalo onge gima wayudo, to gine koro ka jamni koni ma in go matin bende ka kigo kwano maber moko nyalo biro tho. To ka kin gi rieko mowinjore to kinyal ng'eyo to mage gi mage minyalo bedo go ndalo ma oro nitie. Nikech gweno kata ka in kode ndalo ma oro nitie no, bende ka nyithind gwen go boro success rate margi ni malo kabisa. Yore mag gi biro wuok gokinyi ka gidonjo i tho, mamiyo gwen tuoche moko mopogre, bronchitis, infectious, mago bedo ni onge. Koro ndalo oro no kendo success rate mar gweno no, nyathi gweno mondo wuog gi tong' matoye molokre gweno yot kabisa moloyo ndalo mag koth. Koro joluo oriwo bed ni wamiyo riekni kailagi ma mondo giomb go dhier ma samoro donjo gwenge mang'eny. Erokamano ahinya kendo ilero kanyo makare. Dominic Arodi ka intere studio marwa e kaunti ma Kisumu, itemo menyo kanyo weche motudore kod wechego mag energy, water supply kaachiel kod wechego kata mag habitat mago mag rech ma ipidho e ponds mopogore opogore. Kendo iwacho kanyo ni e kinde ma koth obedo matin to wechego mago mag sitima bende nyalo bedo kanok, kendo nyalo kelo wechego mago mag power rationing, kata neno ni gwenge moko bedo gi stima sani to gwenge moko ok obedo godo. Gi sani ang'o mowinjo bed ni timo, kata jopiny nyalo ikore nade ahinya to